E weche mamoko en ni riwruok moro makedo ne ratiro mag jopur niang' dwaro ni mondo omi joket mwandu mag kambi rego niang' ma Mumias alwora maber mar tich kata lwasi makare. Ka gitwak bang' romo kod ten kambino e wi okenge mag duoko Mumias Sugar e wang'e, riwruogno mane otelne kod jakom Joseph Baraza nonyiso morgi e wi kaka jaket mwandu notayo chenro mage. Ne ginyiso geno margi ni kambi mar Mumias nyalo duoge wang'e kendo poni omi jaket mwandu no thuolo moromo mar kelo lokruok ne kambino. Riwruogno bende okwayo josiasa mondo we donjore kod chenro mag kambino. We are here on one mission, that let us identify the strength and the weakness of Sarai. Then we dwell on the weaknesses so that he can give better services to our people, especially the farmers.